Nyakoro moge joang machiegni chenro mar piny dhi nyime ka nono magazet warangane milieko gazet makawuono kae mantiere mondiki wanon gi ka walik ni ane ka matin mar mondo mi yudi siso madhi nyiewo gazet mari okinyi makona chako kod gazet mar Daily Nation anyinga Cleophas Oloch jagi sumo kanya kod mukiwa nyaka sango tantiere kae kod Boniface Otieno Boni ayore kendo machiegni tionale chiemo maber kenda geno ni bendi chiemo maber okinyi makawuono chiemo makare yes weche thoth anya mantie kae gazet nyakoro mojo wada mana rango gi mapiyo piyo wiye kanyo mar mondo mi in bende yude siso madhi nyiewo gazet mari okinyi makono ka gazet mar Daily Nation ma wach momipe kar kae iwacho ni ero grief politics collide iwanyo tie jok mapod nigi kuyo mano mag wito nyithindegi to josiasa tiyo kod nyithinde sigana mago mag nyithindegi mane giwito higni mokalo mokwongo higa mar 2019 machielo higa 2023 mai gin nyiri mabende nowito ngimagi achiel ne japuonjre ma ja higa mar 4 Dedan Kimathi Mondi Coast mano Dedan Kimathi University mano wito ngimane higa mar 2023 adek nyaka sani bende gimano kelo tho mare mano nyadeni mineno tung kanyo mrako la mara kwarno milongo kacha ne Regina Wairimu gimano kelo tho mare bende poko wacho ni tho mare poko yanga ahinya machielo en Maureen Kinyua mano morako la ma blue man kanyo en blogger iluonga Madhira based blogger mabende nowito ngimane higa mar 2019 iwacho ni ka josiasa osebedo ka loso ngene nitie wach mantiere maloka josiasa melose wigi kae Boni wanya neno mana picha ka mano picha ma jatend piny Kenya William Ruto mano mar William Ruto kod Gachagua kanyo kama gilose kacha wacho ni ero ne miyo nyako moro kacha age wasoma kako ondike you impregnated a girl the age of your child then killed her. What can you tell us? Is this a person to lead anywhere? Boni kwenye nyakura mwagijuwa Gachagua no wacho nyakura mwagijuwa Gachagua wacho ni jatelo maduong' osebedo ng'ama en so petty to the extent ma otiyo gi post using post by Madhira bloggers that have been going on for the past 2 years. Wacho ni jatelo maduong' osebedo katiyo gi bloggers moko e Madhira constituency kucha mondo miyo wachni Cleo gima nyalo wacho en ni mana kaka segabedo ka wacho pile en ni to dhano ma samoro nyalo kel gi dhano wadgi en gino ma ok ber to seche duto kata ma ng'ato oselalo ngimane to ok believe ga ni nitie kata gima inyalo chul in terms of compensation mondo mi ngima ng'at cha mosetho cha duogi gima nyalo wacho ni magi jok moselalo jogi gima gidwaro gi seche machalo kamagi en mana hocho mowinjore kantie investigations moro ma nonro moro minyalo tim tema mondo neni to jok mane gilalogi under what circumstances ama ne githo yo machalo nadi mano e gima duong' kabisa ma serikal nyalo konyogo jogi but gweruok mag politicians pacho kae ama jotelo mag josiasa sama wan kaka jo Kenya waselalo ngimawa ama families oselalo ngimagi anyalo wacho ni en gino ma ok owinjore families gi pod nigi lit kabisa mano gima nyaka wang'e omiyo sama gineno un kaka jotelo madongo pacho kae mondo bed ni umiyo gi solution e problem ma gintiere go to unu chal kaka jogo ma pod gwere mondo umit gima kizungu luongo ni political scores uchalo jok madwa nenore ni ng'ano maduong' e kiwanja mar siasa e region magino timore tutiyo gi jogo ma correct ok en gino maber anyalo nyiso josiasa ni umedo mana hinyo chuny jogie kendo tabia machalo kamano to nyaka ng'werego kamano nyakoro mogi jong mano iti na mokwongo kanyo nitiere kar kacho mepe kete mana 4 kod mano mar 5 so mibeda ne kod ng'eyo piny kar kanyo nitiere mana ite mokwongo kanyo iwacho ni fuel shortage spreads nyakoro mogi jong gini pod thoth ahinya mano piny kama nitiere kar kacha achiel kachiel ng'eni piny kanyo nitie sigeni moko adek wada neno gi anena ka achiel kachiel mano ite mar 6 kaeto bang'e nitie ma ite mar 8 gi ite mar 20 kod 3 mar fuel ni en gimoro ma nyaka sani adieri iwacho ni pod okayo oganda mathoth ahinya mano kama nitiere kar ka
achiel kachiel. Mano iteno mokwongo kanyo kinene fuel shortage bites despite assurances. Mano singo sechiwo ni wan wadhi bedo yo makare nyaka sani. Bone kia kiserado kodgi idonjo petrol tikore ni kala gini onge. Ochako alwora ma ofis ka gintiere e kinda kuonde mamoko en gino manya bedo ni ochopo ne oganda. En adieri ni nok mar mafuta osechako bedo mantiere pacho kae. Mane adieri mantie nikech wan kaka jofwambo onge chieng'no mwasega biro bwandiko gino ma wang'eyo ni biro kelo tulo mbele kae. Weche mafuta gin gigo ma delicate subject kabisa. Kiwuotho a spot check ama nonro ma jofwambo nyotimo, kiwuotho petrol stations moko pacho kae kaka mag Vivo, nyontie nok mar mafuta. But gima mako dhoga en ni jatelo maduong' mar migawor mar sitima kod mafuta pacho kae to wacho ni oyo wawekur bedo jogo ma fuong'o weche kawuok koni kwatero koni. En owacho ni stock mar mafuta nitie maduong' sana pacho kae. Ok dang' warit mondo wachop kama koro nyamburko magwa osim te ma ok wanyal wuotho. Gima wadwaro nyiso migawo mar sitima kod mafuta pacho kae en ni kae na dieri na useneno ka supply shortages nitie, to nyaka une ni to udwa konyo ngima ja Kenya yo machalo nade. Weche wuoth pacho kae gin sectors ma kelo income maduong' kabisa ne serikal. Omiyo okoripo gi yie kata mana dakika achiel ni nyamburko mwan go e barabara ama machines mwan go ama kambe mwan go ok ti nikech nitiere nok mar mafuta. Mano en gino ma serikal orif ben ni gineno gitimo gimiluongo ni planning machon mondo gi nis jo Kenya ni ama gi ashwa jo Kenya. Ok odwa kata nwa bedo assured. Gima wadwaro en ni kwa dhie petrol stations wanyalo fuel seche duto. Ok wadwa assurances mag ministries. En adier ni nok mar mafuta nyose chako betie pacho kae. Situation nyalo persist maybe ka en adier ni wach machalo kamae omedo dhi mbele ndalo mabiro. Mano lweny matimore Middle East nyakoro mogi jwang' ka jatend migawo mochung'ne weche mag teko kod modhi pacho kae Opiyo Wandayi to lero e gazet kar kae some e iteno mano ma iye ite mar 6 owacho kar kacha ni ji owe engage kata ji owe donje panic buying. Mano miwacho ni inyiepo kata gi luoro ni mauta dhi bedo manok. Inya nyiewo mauta lite mathoth iwacho ni lita mathoth ahinya tidhi kano mane odi kata ikano kama chalo koro iolega mana matin te sodo iole matin te sodo. Wacho ni we mano to machielo bende mawacho kar kacha wacho ni nitiere reserve kata nitiere mo mauta pacho ka ne giseloso contingency plans kata strategy magi. Koro bujo mano somo ite mar 6 ite mar 3 kod ite mar 2 ite mar 2 kod mar 3 lose wi weche mag tujo mano mantiere kar kae. Aya kar ka iwacho ni nitiere gope ma pod luwo tuju. Ene kae nyoro no kochopo e doho kawuono jael bura dhi golo ng'eto mare e wi bura momako tuju. Ang'eni nitiere anticipatory bail machielo bende manochiw mano odiochieng' manyoro e weche go duto mabende wacho kar ka en gima chal nade odiochieng' manyoro ne nitiere od thieth kendo nokogole kacha e doho kendo kacha nitiere osiptal mano ma Karen kendo okinde mage manochopo achiel kachiel mano e doho mar chung' e loye. Tiwacho kata kama nitie osiptal pod nitiere kod arita ka osekaw ndalo achiel kende police custody mano ka nitiere Karen police station mano bankano omake chieng' wuok tich. En gino ma pod ogeng'ne pod omedo nyuolo paro mopogore opogore. Ni mar ite mar 3 nitiere jawala moro mawacho ni nitie gowi machielo mantiere kar ka mano mantie ite mar 3 machielo. EACC bende koro dwaro mondo mi omigi teko mag prosecution kata donjo ne jogo magimako. En adier weche tujo mana kaka nyalo chako e gazet ma Daily Nation page mar 2 iwacho ni nyoro nerkwe ni odhi e doho mondo otim gino miluongo ni plea taking kodonji ni e doho nyakora magajwang' nyaka teri mondo iwach ni oyo makosa muyudago ni to en adier ama ok en adier. Kanyo ema weche chakore gae to
dende aparo ni nyobedo malit ba nyoko chopo subtal kacha. Anyalo wacho ni achiedh nadi nyalo makowa e ngima wa at one point, wan mana dhano, to seche duto, seche ma problems moko biro kuomwa, nyaka wabed jomotang' kabisa. We awach e amukae ni kaen adier ni polis nye wacho ni tujune omakore kende ama ne abduct himself, ananyalo wacho ni kanye kama problems mage no chakre. But en to claim ni noneno ka nene Karen, noriembo within Karen, to neno ka number plate, gari ma polis maonge number plate noneno ka luwe, ba nochuno wa abandon mtoka ma noriembo ba odhi e relatives moro margi yo Kiambu kocha. Mane gima nowacho kano luongo press conference. But police to claim ni, actually police wacho ni gin gi nyalo mar ng'eyo ni ng'ami wuoyo last, ang'o minyiewo, kanya mininde and the rest, gin gi that power, so kwatamore. Ma according to uchunguzi margi, gin gi wacho ni jatelo ni nen mana kar jot mare ma Karen to wuondo jopiny ni nobedo abducted. Anyalo wacho ni kanye kama problems mage nomedore. Already nyocha en gi problem chien kacha, ka wang'eyo maber ni kare mar biashara miluongo ni Dari nyocha chal ka gima obedo auction chien kacha. Dho nyose dhi e doho boyudo fuong'ruok matin. Anyalo mana wacho ni seche duto gope mwango ama kata ka ikawo pesa kuom ng'ato, watem kabisa mondo wachul pesgo. Nikech oyudore kama tek kabisa. For example, loan manokawo cha, joka wacho ni neko chulo pesa no within the timeline agreed. Ibro yudo ka property no ibro use gi nengo moro manok kabisa. Tujen Wodwa osetiyo no matek kabisa kata counties magwa mag Nyanza. Wanwa gino mana ni at the end of the day wane aneni to solution mane ama en personally solution mane maengo gimidhiero mosemake ni kik wa politicize gini ahinya. Nyaneno ka eni hospital kucha to jotelo mag opposition oseringo wacho ni oyo magi mana frustration mag sirikal. Nyakoro mga juangwa wacha kaka entie problem tujunie problem sani. To problem mentiere go en ni no kao pesa moro mondo dhi otim go business, to chal ka gima repayment no bedo matek. Omiyo kata ka jo opposition ringo konye, kwatamore ni jo opposition kik dhi konye, but kata ka sama giringo gidhi konye, to gima nyaka ging'e en ni solution mane magimiye. Unyalo bire TV usayo wang sirikal ni frustrate ng'ani, but at the end of the day solution mane un kaka politicians musiepene, solution mane ma umiye ne problem ma intiere go. Kamano nyakoro mo joma nosome ite marario kod ite maradek e gazet kanyo, kiao ite maie ka ite maraboro nyakoro mo jwang angi soma ne penjo mipenjo kar kacha mathoth. Iwacho ni puonjo jopuonj ma puonjo jo senior wacho ni ero jo junior gidi puonja ng'o, nikech iwacho ni ikruok no otimne gi makare. Questions about level of teaching in junior school mano wacho mantiere kar ka bang' jopuonjre donjo e grade mar 10. Giwacho ni jopuonjre chalni noko ike yo makare. So mego ite maraboro nyakoro mo jwang ibera ne kod ng'e gazet ka mara Daily Nation. Ite mara paga chel kayo wacho ni inside plot to oust Osotsi from ODM posts ma Linda Mwananchi ma Senator Maviga mabende na jalup Ogai mar ODM. Iwacho ni ntiere paro mano mar gole oko e apis mare kaka jalup Ogai mano mara ODM. Wacho mo mipeke ite mara apaka chel boni gin weche moko mag siasa ma pod wang'eni dhi medo tedore ahinya mbele ka kwa medo mana sudogi ka jochomo NDC. And of course nyasa winjo kata ka kweth moro wacho ni gin gidhi bedo gi parallel NDC mano mar ODM. Kang'eyo ni dhi timore nadi. Nyocha chien kacha be awinjo ka Governor Masia James Agri Orengo bende wacho ni NDC mwadhi e wang'ni to dhano dhiro mana romo akor gakor, kendo no chal ng'at ma wacho ni ok odwar gi miluongo ni secret ballot. Kuri kwana nyal hodia ting'eyo ni ng'ano moyombo jogo madwaro post ama lemo e migawo mopogore opogore be nyaka wuoga ok ayanga mondo ng'is jo Kenya ni ODM kae anta dwaro bedo party leader, adwa chung kod
acting party leader mantie gi sechegi. Nyo aneno chien kacha ka Winnie Odinga be ose wuok kendo to wacho ni odwaro chung e lemo mar deputy party leader. Seche 24 ng'eny sana e paw siasa kendo ang'en mathoth pod biro timore ka ODM pango timo NDC mare mbele kae. Kama nyakura mjongo dhane ite mara par kod abiriyo e gazet mara Daily Nation kai wacho ni try Dangote fuel mama chinglo mantie karakanya kura mugejwang ma wach ma wuok kuom ng'ama picha ne gi kako chalo jatend piny ma Tanzania kama chelo koni nitie baria moro moketi jok mantie kacha wacho ni low fuel girwako lewni marotong gitingo pumps moro bene medo winyo pump kacha inene yo machal nade mandu kanyo ma orwakore ka jatend piny Tanzania piny kacha tema ne uru Dangote fuel ni e kinde malwen cha to pod dhi nyime boni mineno kar kanyo gi gino maeso ya neno ka chalore ka gima machinglo ni wacho ni fuel tin pacho kae to lweny ma kucha to be pod ng'eny kabisa to aneno chal jatend piny no ma Tanzania Madam Suluhu ka ngiso jo Kenya ne temie uru Dangote fuel. Does it mean ni ji to ji mwantiere go ni okmiwa fuel moromo? Ngama chal jatend piny Kenya on the other hand be aneno komako gino migoyo go mafuta cha gichal ng'at ma jalup ne chien kacha. Kamano nyakura mojwang mago mantiere iye kar kanyo. Some ite mara 18 nitie letters kata oboke ne jochungweche mopogore opogore mabende ondik kar kae ang' some kacha wich bar manek bende koro okale sani e kinde ma onego bende ondiko jopuonjre maromo 3.4 mane piny mopogore opogore pacho ka to ahinya madhi bedo ka rumo e thuolo mar higani mano mantiere kar kacha en wach mabende ochiw kar kacha singo mabende irango kaachiel koda ka ne ji mathoth ahinya marango ni nitiere weche mamoko mapod buogo oganda mano wach mantiere kar kacha. Nitiere oboke mamoko mantiere ka Vincent Ochieng' oro ote mare e oboke ma Daily Nation ka okete kuwuok Siaya wacho ni ODM onego were gi weche mag political zoning omiye pe kar kanyo. Nitie weche mamoko bende mowuok Mtwapa ma wacho ni opposition must provide alternatives some katne kora Mugejwang. Nitiere machielo bende mowuok Koru wacho ni shame of dilapidated highway section mano rach marapaya ahinya wacho ni 8 km stretch mano mawuok Moroni koda Kipsitet mano mayudore Mau Summit Nairobi highway onego bedni lose wote mantiere kar kanyo achiel kachiel. Wacho ni hire more special needs teachers wach mowuok Gatundu South jopuonjo onego bedni ndiko mago jopuonjo mapuonjo SNE special need education ka weche mamoko bende nitie ka wacho letter of the day oboke morka kod Rose Murugi wacho kar kacha ipenji kacha ni uko kadi Gen Z reshaping Kenya's politics. En penjo mantie kacha wacho ni masimple ahinya to bende ng'eni kanyo o pass message machal nade. Ipenji kacha ni bende are you registered to vote? Bende isendikori ne go kura e higa mabiro. Mago oboke mantiere kacha iteni mara par koda aboro kaluongo ni letters githoth ahinya kar kanyo achiel kachiel. Ka wach machielo madani mondo mwarang kar kae nitie mar county news mantiere ite mar 33 boni wacho ni obwogo oganda page 23 kae wacho ni stench of death 32 secretly buried bodies exhumed kae nyithindo thoth jomadongo bende nitiere igi nyithindo marom 25 jomadongo aboro en gino mapod penjo thoth e iye ni to depo ni nitiere mathoth ma otenore go jogi magi gik ma igolo kar kacha achiel kachiel inyaneno gi kar ka ma otimore odiochieng' manyoro 32 bodies mass grave ma yawacho kama Makaburini cemetery ma idore Kericho. En wach ni kata wuon nyo omako dhoga Cleophas ka jok ma kwan gi thoth kamae nyalo ik dichiel e bura achiel kendo cases machalo kamagi osebedo go chien kacha to wan kaka jo Kenya pod wabedo mana bedo gi buok nikech jogi noneg kae kose noneg gi kamoro to kel gi kae ng'ama nokel gi mtokni machalo nadi. Penjo thoth kang'eyo ni sekta ma polis to wacho nang'o nikech seche duto ma jo Kenya mang'eny pod mana medo lalo ngimagi e yo makoch kamae to gima nyaka tend
polis pacho kae ng'e ni gimedo mana kelo luoro e chuny jopiny, kendo gima nyaka ging'e en ni ok wamor nikech ok wang'eyo ni magi samoro en relative mari modak e kaunti ma Kericho kacha tikia samoro en watni, kendo wan wanyalo mana ng'isogi ni wadwa mana nutim nonro mowinjore mondo onyiswa ni jogi nochopo kae nadi, ng'ama nokunyo burni. Ne gikunyo burni ka onge kata nyathi moro mane oneno gi kikunyo burni. Nikech magi gin weche ma mieno sekta ma polis chilo, kendo nyaka to koro giwachnwa ni to ang'o manotimore. Mane penjo maduong' ma jo-Kenya mathoth pacho kae penjo seche machalo kamagi. Kamano nyakoro mojongo osuptal maduong' bende ma KNH mano Kenyatta National Hospital bende koro kwayo familia margi mano iti mar 23 kanyo. KNH calls on families to claim 480 bodies. Osuptal mar Kenyatta wacho ni gin gi ringre maromo mago ringre mag jogo mosewito ngimagi maromo 480 anyuola magi mondo wuogi odhi okaw ringre gi. Iwacho ni gin gi seche bende ma iwacho ni kotiek onego bende gibedo disposed. Mano koromo mano ote mane gichiwo chieng' tich ariyo ni mago gibedo thuolo mano mar chopo gi kacha achiel kachiel. Kisomo gazet kae bende itimo gi kweche mag tuke, iwacho ni new global FIFA tournament will this year feature 50 nations. Mano mantie kacha iwacho ni history bedo kar kae ka piny Kenya nyabedo kae ka mako wich mag FIFA series gi etielo mokwongo. Iwacho ni history beacons mano ka sports FKF bende koro irango kacha ni ero piny Kenya kadhi bedo kae karango ka rwako tuke machalo kamagi mag FIFA series. Idhi bedo kibago gi alap mano ma Nyayo. Nakora moke jwang' ite ka kauno ntie gazet miluongo ni Parenting e DN2. Nakora moke jwang' ikoni kata ni tugo mano mar Roblox oketo nyithindo ma nyithindo wigi ok ti, nyathi wiye pok odongo to osedonjo simu kar kacha. Iwacho ni how Roblox is taking over your child's life. Mano wach mantiere kar ka. So mibeda ni kod ng'eyo. Ng'ato bende openjo ka some. My mom fell in hospital and broke her arm. Who do I sue? Nakora moke jwang'. May wacho ni and negligence. Watching the accident was foreseeable. The harm is evident and the hospital response violated Article 47 mano makatiba. So mego karakae legal clinic Eric Mukwayo ndike karakacha kaito weche mag dak bende anga somni ga soma kaka kondike. Wacho ni my husband withholds money when I refuse intimacy. Am I on the wrong? Benjamin Zulu chiwo duoko kar kae. Boni ang'ene nege duoko mage kutere kod gigi duto achiel kachiel. Tageni an ka bende kod gazet mano ma The Standard. Boni be onego bende range kar ka. To wach mantie ka chal gima bende no rango nyakora mo yoga achiel kachiel e gazet mano ma Daily Nation. To bende kirange kae boni ma Daily Nation gi The Standard. Wacha ka kod watiyo ka kod The Standard. To The Standard odarango mana ite mokwongo ka. Picha mina no kayo gin picha moko ma inyabedo kiwacho ni timore pachuka moko timore police station kama gintiere ma pod wach mar tuju. Mano wach minyano kar kanyo achiel kachiel kod picha mamoko ma bende nitie piny kacha konindo ene monindo piny kar kanyo moume kanyo kod tamano mano ma green yo maralumno mantiere kar kacha. Iwacho ni en ang'o manotimre. Tuju arrest sparks outrage over police conduct and medical neglect. Mano wach momimpeke ite gazet mar Ang'wen bende. Aparo ni sigana ni wase lidhe matini ya koromoga jong chien kacha. Kendo Tuju wacho ni ne komiye thuolo no mar dhi osuptal. Situation manomiyo kata mana hera ngima chal mare mar chieth bedo marach kabisa, ama afya mare bedo marach kabisa. En adier ni inyalo bedo ni in gi warrant of arrest to ituo. Ok anyalo wacho ni no wuondore no tuo to kotuo. Nyalo bedo adier. Samoro gino biro gi shock mang'eny kuome. But mana kaka asewacho chien kacha en ni ng'ato ka ng'ato ngima ok ong'e, inyalo yudori kinye problem machalo gi mar Tuju. For now lesson mane ma iselan kulingana kod gima notimore. To ibede situation machalo kamae, ipenjori now kadhi mbele ang'o inyalo timo mondo mi igeng' maricho monosetimre chien kacha. An aparo ni mano e gima ibe ni chando lawyers mage, familia mare kaachiel kode gi seche machalo kamagi. Kamano nyakoro mo jwang' ite mar 12 motieko kar kae en machinglo
ng'ata chielo tingo manifesto mar atong' gi ralum to ndike kata ni manifesto moro bende oting'o gima chalo muma nikech ondike H to kata ochalo Holy Bible to rwako lepe morwako gi chalo mag jo biskop ena bedo mtoto mesa lewni ganya kwano ga kwana te mane korakiano mar en kanisa mane karo bedi kanisa wada koni ka kiluongo gi te achiel ka chiel to koro ka jogi ng'ire ka to wacho ka ni liar siemno ja miriambo ka kata be data masem nikech ng'ano silongo wadi ni liar ng'ane liar boni mai motieko kimia wach mari mugi japiny ta kan ne machal nade biro ne jo miriambo ka angu nena full ka to kuza full angu kono kanyo ni ja miriambo ne tanga boni wati o kanyo mona bijo stool madon jogi chalo jogi jote mano kaka nene to nyawadi kila ng'ato siemo nyawadgi nini ja miriambo rakia ni ja miriambo ni ten ng'ano ka kecha neno ka moro tingo nyaka muma e lwete kendo rwako to moro nigi manifesto kora kia ni japinye ja miriambo takia ni akia otek nyakora mga juanga kia ni neno yochinglo ni wachalo nadi otherwise maybe wachna mogik en mana weche Kenya Airways kocha enyo gido kendo lal maduong' kabisa kanyo gi announce profits maggi aparo ni ochopo kama koro serikal to nyaka wach ni jo Kenya no gidwa chomo nade gi kambi ni nikech en kambi ma jogo mang'eny kabisa pacho kae ni go gi interest gilalo omenda kabisa financial results manyo gigolo nyoro seche ma capacity mar ting'o jowuoth to nitie kata mana pacho kata mana pinje maoko gima nyaka ing'e ni giyudo lal maduong' kamae la maromo shillings billion 10.1 kowuok e profit mar bilion 5.4 higa mokoro mokalo cha en wach ma mako dhogwa kabisa gat gimwang'eyo en ni chien kacha nitie ndeke gimoko mane ok ring pacho kae tie ndeke mane gikawo kian nek gichulgi maromo adek gibedo grounded muda maduong' kabisa chien kacha kendo anyalo wacho ni KQ nigi capacity podi KQ podi nyalo bedo a profitable company pacho kae interest ma jo Kenya nitie company kabisa nikech o connect jowuoth mang'eny all the regions ma owuothe pacho kae nyaka mag juang omiyo wageno ni serikal bro timo nang'o nyocha chien kacha wenjo ka giwacho ni gidwa rango ng'ato mondo nyiewe gius stake margi kod other investors mantiere gi stake margi e company mondo waneno nyalo duogo profit e machalo nadi nitie kambe mag ndeke kata mana Ethiopia Airline timo maber kabisa kendo ageno ni going forward gibro neno to gitimo nang'o otherwise erokamano Nyasaye ogwedhwa imed gi odiochieng' maber erokamano nya Boniface Otieno nyakoro mojo mane makelowa e giko mar gazet ka some gazet gi nyakoro mojo kisome kata ko kisome kala kacha kamego wuche rangi inyabedo Ng'awa Street Kisumu kalane kacha Oginga Odinga Street bunge la wananchi kacha mano bath Komala Flowers gin gi gazet kiridori piny kacha okocho nyaka gigo wuche rangi kacha be inyadhi mana gomba ka penye ni chiewo nade ridri piny ka ng'ama ochomo kakwacha bathe kanyo kichopo nyakoro mjo som gazet nikech iye ka nitie tenda molandi iwacho ni okwako ni tenda mago to ok gichulo lendo mar Ramogi ka to som gazet e gazet ka idhi yudo tenda tije molandi vacancies mantiere gintiere ka koni ang' idhi ane ite mar 11 ing'i ane ka tenda molandi kanyo ma Isiolo no kinyatemo koso nikech ni Kisumu ginya chopo Isiolo wachopo Isiolo nyakoro mojongo chop bomet iwacho ni macha ema wabedo plural wabedo mang'eny to wabedo konde duto nyakoro mogejwang mane makelo giko mar nono gazet kawuono nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwaro mokeo nyaka Chisango awelwet Joyce Oduor makelo ni chal mar Kenya kageranga ne siasa mabende gore karka achiel ariyo adek mabende timo karkae onorada ne chiemo machielo kanya sawo miwangima kawantie odi kapodi medeno Ramogi TV oriti masani